mangowa wadhi medo to machielo achiel kuom gima duong' mogik en ni yore magwa access roads gate access road osebedo atol order Victor en wach mosechandowa kendo kane antiere ka anyalo paro ni wan kod achiel kuom ndara marwa ma connect Gatundu kumae kaachiel gi Tamu. Ago erokamano ne Kibos Sugar Company kod county government ma Kisumu kokadho honorable marwa mar MCA marwa. Ndara no ne wawacho wachne ka kendo ago erokamano ni the support manyoche wayudo from Kibos Sugar Company gi county government ma Kisumu kotele gi honorable Odari gi jo community bende manyoketo lwetgi komedo mafuta ka so en achiel kuom gigo mwadwa winjore gi minister kawuono ni kwatiko kode to dhi bedo gi governors magwa ma pod in defiance of that mondo wachok pesa ndeni orumo te. County government nyaka ket pesa. The national government through CDF bende nyaka ket pesa. Every miller bende nyaka ket a budget mondo wabed gi a consolidated committee madwa ng'iyo ang'owa madwa dhi ng'iyo weche mag kaka iloso ndara. Omiyo access road mar osebedo a tall issue to en achiel kuom gigo momiyo bei medore nikech yudo ka bridge moro kethore ndara mo kethore tinga luoro kilomita 8 mondo dhi olnia. Koro regulations ma koro wacho ni en achiel kuom gains kada olemo ma